Dwe achiel mar ang'wen tarik 11 ka Georgina Aluoch ne jadweche auchiel wuongi kod owetene ariyo ne oike tarik machalo koda mae. Kawuono ringre mare bende ne oketi machiegni kod margi tok nowito ngimane e masira mar mach mane oyude kod min mare. Min-gi ma pod yudo thieth tok boila ma chwako pi ne wang'ogi ne ok oyudo thuolo mar chopo ik mar nyare kapod ne en e osiptal. Jojuma ne ochopo ikono kendo miyowa mathoth. Dweche adek bang' japuonjre mar skund sekondari manyiri mar Alliance Georgina Aluoch oko wito ngimane kaluwore kod wang' mar 65 mag dende bang' boila mar chwako pi muoch e magawa moro e kaunti Mombasa. Japuonjreni giko to koro tere ka yweyo mare ma ogik e gweng ma Kakrao e sub-county Masuna East, kaunti ma Migori. Kachopo to Georgina nisanya ka papa na chango ni twadhi dala. Georgina nisanya anko kapok iwuok adwa wuoyo gi twins gi nyithi nyaminwa maduong'. In my own assessment naneno ni Georgina is too weak and entiere in a lot of pain. Nanyisa ni rit matin. Georgina, very sorry. Nadagi mi time mar wuoyo gi the twins. God gave us 15 years of pure love, pure energy and unlimited fun with Georgina. The beauty with which she seamlessly fitted into our family life will be forever cherished in our memories. We are asking for prayers because this is not the first tragedy we have had as a family. Our prayer now is to concentrate on Joy's healing. We love her so much. Japuonjreni mano wito ngimane kinde mane yudo thieth e osiptal mar Kenyatta oike dwe machalre kod mano mano oike wuon mare kod nyithindgi ariyo mane otho e higa mar 2010 bang' pi oula ywayogi kod nyamburko manoriko ne gintiere e apo wuok Narok ka ochomo Mayu. Wuon mare manoriko ne en jahigni 32 kod nyithindgi mar chiel ne jahigni 8 to mon ne jahigni 3 ne owito ngimagi e kindeno ma Georgina ma bende koro oik kawuono ne oriko eka ne onyuol kendo nitiere kod dweche auchiel. Lit kod kuyo ne okwako familia wede kaachiel kod osiepe e kinde hik mar Georgina japuonjre ma bende mayande min mar Joyce Ong'ombe ne okete gino mare bang' wito wuon pargi kod nyithindo ariyo higni 15 mokalo. The hospital, Georgina kept on saying she'd be okay, and she was busy comforting us instead of the other way around. And to stand here is just so weird. But Georgina was like a smile, a warm, soft, cute, and a refreshing, with a beautiful soul. Girls have lost a classmate, they have lost a housemate, they have lost crab mates, they have lost a friend, and God is the only one who is going to grant us His grace to go through this. We have lost a student at Alliance Girls High School. Because the mother is still in the hospital, we're still needing our prayers, and let us be strong and encourage each other, especially at this difficult time. Kada bende min mare Joyce Ong'ombe ne gombo bedo hik mar nyathindeni ne ok oyudo thuolo mar bedo nikech pod odhi nyime kod thieth e osiptal mar Kenyatta. Ote mare mar kopo mar nyathine kata kamano ne osome loe kod osiepne Dr. Rebecca Chiloba. I thank God for the time God allowed me to be with you, Georgina. You filled my heart with joy. Your presence in my life made me whole. The bond we had, my baby, was so strong. You have left a huge void in my heart. You were my only hope. Hik mar Georgina ne ochor nyime nyaka dweni kawe kod kwayo manochiw kod jokanyo ma kanisa mane oleme kaachiel kod min gi Joyce Ong'ombe ma bende ne rito mondo kod thieth kendo changi bang' ka en bende ne oyudo wang' mar 45 mar dende e masirano ma bende ne oweyo ka nyathine koro wito ngimane. George Juma, Ramogi TV, Migori. Chuny Georgina mondo yue